zile kwanza Bad migawo mar Obila otieko piem mag ndalo ariyo mane gitiyogo e yiero jotugo mabiro ting'o bendera mag gi piem mar National Championships mabiro bago e thuolo mar jumbe ariyo mabiro. Moko kuom jong'wech mane oyudo thuolo mar ting'o bendera go gin Abel Kipsang manoloyo ng'we mita 800 kod 1500, Bitis Chebet ng'we mita 5000, Daniel Simiyu ng'we mita 5000, Mary Mora mita 400 e kind jong'wech mamoko. Ng'wego ne obagi e alap ma Kasarani. Race haikuwa mbaya. Kila mtu anataka akimbia mzuri kwa kuwakilisha region yake. Nafurahi nimepata gold. Sasa ninapeleka region yangu. Yeah. Kwa majina naitwa Gladys Kwamboka, nimekimbia 10,000 meters na nimekuwa number 1. Nilikimbia pia 5,000 meters jana na pia nikakuwa position 1. Na my aim nataka to put the best.